obadho mora mora. To kineno kata mana kaka constituency kaka Kisumu East aneno ka bende koyo jochung' mopogore opogore ma bende dwaro chung' kod otiko mano mar UDA. Geno mari kaka jachung' kitiyo kod chama mar UDA e primaries ma kamagi gin mage. Ahinya nyaka luwore gi weche ma bende wasebedo kwaneno e kinde yiero mosekadho. Gimokwongo wach yiero ma gwenge primaries kaka party mar UDA wanyalo neno kata nyocha piny chien ka nitiere primaries manitimo e gwenge moko tiyudo kotimore e yo mar kwe kendo mar ratiro. UDA en party ma that democratic ma oket kanyo no, it means it, they mean it. Kendo gi make sure ni ng'at moyombo mondo mi ticket. Mane gima UDA bro timo kendo mane gima president man party leader wa ochung'ne. Unje waneno kata yiero mar 2022 iyudo ka ng'at ma onge kata pesa, ng'at ma samoro en campaign gi ndiga. King'iyo counties moko kaka Kericho iyudo ka ng'ani dhi mayombi mayud ticket ma sometimes e pinyo ma kaluo koni bet no bedo ga matek nikech ji jang'iyo ga to ng'ane ni gang'o koro UDA ten party maratero kendo odhi make sure ni yiero mitimo mar gwenge ni otimre maber mondo wamed lombo ji mondo yud the popular candidates ema mondo waket mbele ma jopiny moyiero mano kende e yo mwanyalo win go trust mar jopiny. To bende neno nikech yiero nominations ma bende notim e kombe mopogore opogore ma bende jochung' mage nowito ngima ma bende notim higa mokalo. Noneno kata mana ka gwenge mago mag Kilifi nitiere kombe mamoko ma bende UDA koro no consolidate giwacho ni nikech koro wan e broad base koro wasir ja ODM. Akineno kan mano nyalo bedo e kinde mabiro. Mano ne winjruok mane giketo e ndalo mane timo by elections ka. To gisani wadhi e yiero maduong' ma general election. As a party as a member ma party ma UDA wadwaro ni mondo jite wuog go kura. Seche ma an kaka chung' gi party mar UDA to nitiere be competitor ma chung' gi party mar ODM sama joge ka dhi wuok gone kura to joga biro gona kura to joge tego kura ne president yodo ka president bro yudo kura mang'eny kabisa. That's the main objective. Gimo bro timo ODM gi UDA wabro dhi match bro bedo kaka friendly match. Okwabi gine will just be a healthy competition. Ng'at ma is popular, ng'at ma jopiny oyiero ema mondo okaw.